Nyikora Muga Juan warwako kendo ndalo machielo mar Duond Dala TV. Makelonu twak makawuono ni en an Dr. Ray kachiel kod Sir George mwenyewe. Yuni sachenga kech nyoriwo machiegni uru. Nyikora Muga Juan ageno ni ruoth rito kumora mora ma untiere wan bendo ritowa kendo wagone erokamano. Kawuono wan gi thuon wach modo wuoye ma wach mosechando ji. Mosechando ji e udi kendo en wach mang'eni wabiro puonjore mathoth kendo un bendo dhiaga achiel kata ariyo kata adek kuom wachni. Wada wuoyo kaka inyalo dak kod wat. En achiedh nade mage ma wakale sama wadak gi wedewa. Sama ikawo nyathiu iyago dala ikelo e boma udak godo kanyo gi family mari kata gi minodi. En achiedh nade mage mokalo. To sama minodi okawo nyithindegi okele ot kaka. Ok ochuno kubed mana nyithindo kata mana mama. Sama okelo mama gi ot kaka. Udak kode ot kaka. In kaka dichuo gin achiedh nade mikale. Koro Nyikora Muga Juan wakwamanu kete uru mana kanyo kik iwuogi. To kapok wadhi mabor button mantiere piny kanyo mar subscribe dinwar goda dia mondo weche gi ka medo wuok to biro neno gi bende. Koro Sir George ang achak kodi. Ntiere seche moko ma mino to kelo nyathigi. Okelo wadegi. Udak gode ot ka. Okelo nyamin gi moro. Udak gode ot ka. Ntiere kaka tie pek moko nyaka mikale. Ntie weche moko mang'e winji ntiere kaka ntie pek moko nyaka ng'ine. Ntie. Koro dani mondo iler ne jo kanyana. Ni to in kaka ng'ama dichuo. En pek mane minyalo kale sama minodi okelo nyithindgi. Udak gode ot ka. Nyikora Muga Juan gino choma kendo an mochako koda. To kako ochako koda ni an adwa mawacho kaka ng'eyi. Ada bede kaka ng'eyi. Dr. Ray wacho ni okelna wede ma koka minoda. Nyikora Muga Juan magi ok wede akonga. Magi wede mana e ot ka. Wat mahie. Mahie. Sama wan odonjo ka okona no wadgi kata nyamindgi. Midhiero mane madhi ka. Ka wacho midhiero gi kik minoda weya. Wachgi. Ada wacha ka. Mokwongo budget sani ni malo. Winjo maler. Budget ni malo sani. Gimoro amora medi. Kodonjo kata ka gidonjo dhi chuno ni mogo mana ng'iewo cha achaka boost to Nyaka kuri mede mal. Winjo kanyo. Mogo cha di malo. Machielo kendo jogi loko e ot ka. Kosa wuoyo marach. Lok ni ot ka. Budget te gimoro amora nyaka koro dhi malo. Nyithinda ka. Nyithinda ka ok bi chamo diet mane gichamo cha. Onya wilo matin ke yuto na ni piny. Koro nyabe na lot di bich de ochiel ringo lawa ringo. Winjo maler. Koro yudo ka budget nyaka chaka bog lweta. Mondo eka to samo yuto ni piny. Gima chielo kendo ka oda samo piny. An gi nyarundi mama nyarundi en single mo chajore. To opek okanya wacho ma dada Eunice kata nyaka ngikonya. Od ni piny. Anto manya wacho kumana. Kata kopo ni ngima koro ni malo, aliri ngima ni malo, to Dr. Ray openjo maber. Ni magi wede ma kod gi jaudi. Ingeni magi koro chalo part mag ringri owuon. Nikech koro in kibet gi jaudi to bedo gi mora achiel. Manyiso ni jogi gimichamo cha ema gibe gibiro chamo. Nyaka koro matin mantie cha. Nyaka koro chiema kamora achiel. Nikech samoro nitie wede mabiro dak kodwa kalure gi midhiero ma samoro nitie miere wa dala. Mokale chien kocha. Samoro anan nyathi kich to ane nyathi maduong' onge ng'ano manyalo dak go wetena. Koro saming'iyo yuto ni dhi miyo chunya bedo mapek to jaodani ok ohero jowagi. To gino boydo ka kelo pek kuom kin. Kuom mano Sir George midhiero to nitie okadagi. Lakini kada temo mana wacho matin kuom yuto ka ichamo mana matin miyudo kode. Ka ng'adi matin. Yes. Inyalo ka sama koro wadu moro biro kata nyaminu moro biro dak gi Sir George. Koro iyudo ka nyaka weche mag school fee. Idani mondo ichak idhur ne kendo Sir George. Giyudo ma piny chande. Iyudo koro en mochako chulo ne jogi kendo school fee. En ema koro like ochalo parent.
Aneno kaka kanyo nitie joma chuo moko ma nene go pek. Kendo kanya yudo ki itucho na mano kapa. Kendo wanyalo ng'iye ni should there be an agreement onengo ji winjre ni sama ngobiro kar ka to wadak kama atimo kama abro timo chopo kar ka chopo kar ka koro kakal be en gima kare an gi wach maduong' moloyo ni kona gima daher wacho kama ni sama wat mora biro limowa ber ka wang'eyo ni ng'ane biro to biro karang'o kuom thuolo marom nade tang'o makele. Omiyo kamano seng'ere to wang'eyo gimomiyo biro. To ka nyathi ma pod dhi sikul, jeni wang'eno biro mondo miyo somo. Wabiro bet kamoro achiel. Mondo owinjre ni osiepa, nyathi ma kama biro, to adwaro ni mondo wane kaka wanyakonye e yo mar somo. Kuom mano nyaka koro wabed wawinjre kwang'iyo yutowa. Mama nyiso ni koro amba dhi tiyo matek, ibe iti matek mondo wariw matin ma wan go. Wabe wame nyathicha mondo miyo ne ngima maber mambele. Yani dada Eunice temo wacho ni ya ma ok awinj kanta yie. Ni kodwa biro nyaka ohote machuok. Yes. Kodwa biro nyaka ndik barua. Nyaka go sim. No biro. Ai dada Eunice. Wato edwaro ide. Oda poya. Ma oda. Ane machiko odni. An gi jaoda wane morito odni. Kumano ka ng'ato biro to nyaka ng'eni obiro nade. Tang'o makele to biro kuom thuolo marom nade. Ikora muge jogo ya dig matino semoko kendo aneno kaka ogelo nuka weche moko kanyo madhi mbele. Ketiru mana kanyo. Namba mantiere piny kanyo makalono inyalo oro ote machuok ikinyiso anto in midhiero magi ma in iwuon mineno kanyo no mikale to gin tabu mage mineno samidak gi watni ibed ng'ama dichuo or ibed ng'ama miyo to kata in bende ng'ama kijana mantiere kanyo in inyalo kono to midhiero mage samidak go wadu kata nyaminu e boma kacha chande kata koponi dak gi nyari kuma odak gi chuore ka wadhi mbele matin adugo iri nyoriyo. Iyudo ka seche moko owadgi chuori obiro e ot kata nyamingi obiro e ot. To thothne iyudo ka kaka nudak chande gik moko chako lokore. Nudak uchamo alot. Udak uchamo chiemo mag joma nidiere. Ma kisungu bende dendo ni middle class. To iyudo ka sama wede ne obiro kata mama gi obiro ya na dala kocha cha. To koro budget olokore. Ofuliza ba. Ringo nyeore. Gweno nyeore Dr. Ray. Kumachielo ten makado ne gweno wene ringo to ringo wene rech to ne sup wene wadi gi thuolo. To ndalo mane wene gi onge kan. Alot dwaro ma Dr. Ray kanyo to nego wuoy. Nyikuona gi ka to wach nitie. Yawuoy gi onego losgo. Ndalo ma wene gi obiro ringo wene gweno to gweno wene rech to rech wene ngo gini pek. Kaki neno kele no. Anto kami. Yani ni kama modonjo ka odwaro adhi maga alot ndala ng'wen. Mama wa. Sajeso kadagi. Gigi ne itiwori lakini pogruok kata kabedo to kik bede yenye nikech pile dak ni onge pesa to sani akiaka te kwalo wuon bora. Sajo nyaka koro imbi konywa ka. En ang'o mitemo nyiso joka kande. En ni dwa nyiso gi ni dak e ngima mamalo kosa en kech yiero gi ahinya. Ang'o miyo ndalo modong' to mkati ok wiyo. Hata dawacho no ni kwara magaji wangu juma wuok kuomane. Amanyo gweth kuom mama wa. Emomiyo gweno gi rech ringo ka. Gwethe makonyo kuom mama wa kacha. Ochame sup to owacho gik mamit kuom. Ochamo sup to owacho gik mamit kuom. To Sajo gini dak tim ka mino biro. Koso minu watok janyuol. Ka minu odonje ot ka. Minu be janyuol na. Yes. Ano kanyalo ko pacha. Okalok pacha. Ang'eyo kaka idwaro no, lakini mama usa moro nitie kanose konya kama ohinya kama ochien kujo gino pod amako pok akware ng'uono biwinja to what no hinyi nikech samoro ni hinyo nyari nitie kama ni nguko kamoro mibia janyuol en janyuol kata setima na luar nyikuona kitu pod an nyathi mino akini luongo mani nyathina kuom mano kantie kamoro mani kadho kode moponu gwenyo mano kikel sama wendo biro mar ariyo gima bedo matek en ni
ka isebiro ma ging'eni sup wene wadgi kiny ka ginyisi kikwayi pesa tiwacho ni onge go onge ng'ama dhi yie kodi. Anto kata ko giyie koda Dr. Ray mama wa to nyaka wuoth ne kaka kiwinji wacho rech wene ma mama wa minwa nyochie atimone nitiere ote moro machuok modonjo karka. Nitiere ote moro machuok modonjo karka. Ode wachang'o? Nitiere Kevin Omogi. Kevin Omogi ya Migori. Ya Sona. Kevin wacho ni ento kendo mero opogore matin. Ni diere mane owadgi diere mane min chwore obiro. To otim shopping. Otim shopping ka mama gi dok. Ma boxes. To nem chiwo mama gi obiro kata mana jwala kata mana sukari. Kanyo to Kevin ochuoya gi penjo. Dada yubi si wachago. Kanyo to Kevin owacho dier. Kevin mano ta dier. Kata ka min ot majuak. Kanyo ta dier. Wach no nego wang'e. Gima duong' nego wang'e ni wat en wat. Sama sebedo achiel kodi ni an jaodi nyaka kaw wedeni kaka jowa. Nyaka kaw jowa kaka jowu. Mano kosebedo to dhi keto rwako wede e odwa bedo wach mayot. Dada Eunice, onge miyo akero de chwang mine. Wacha sa wacha. Onge miyo mohero wede ma korgi chwore. Kopo na chwang to ng'onna sani. Min wuoyi kata kidak godo kendo gin mine wa with all due respect ahero min chwora de onge miyo ni dio kayudo dichuo. To makosa masani bebedo nitie kaka ng'eyo ni jaoda en ng'ama kodonjo samoro ohero chai komadho chai to kodi chiemo to koro samoro isetimo mana kaka ng'eyo be kaka ihero ka koro ng'ato to nyathina bien nyathina mabite do ni malongo nyathina to ichal nade igani winjo ka gimenyalo weye mondo odok dirite kosebedo dichuo to duogo dagi. Gine mamiyo chuny joma mine bedo mabor gi wede gi chuo. Ang'o miwuoyo gini ka ichalo gima wang'? Nikech gima midhiero ma samiromo gi miyo moro amora timbe ka oyuaka. Ng'ato yuaka ni an mae momaka, an mae midhiero momaka. To en midhiero madwa chalore. Nikona moge jwang' medo bedo maliet kendo medo bedo maliet orindi liet. Weche wuok e chuny. Ang'eyo ni kumintiere ipuonjori gimoro. Kenda ng'eni magi tabu ma onge jok ma wuoyi ji thoro ga weyo wuoyi joluor wacho giga. But wan to kon kaka duond dala wan wakelo nugi ayanga. Dada Eunice wacho karka wach mapek kendo ma wach ma chuo mang'eny kaloe. Otemo wacho ni samang mama wuse dire ot ka. Mamu koro chalo kama chiege. Koro gineno mano nyieke. Dr. Ray kete maber ochalo nyieka. Makoro sana gi uno pacho onge. Koro wang' mene monyo. Chiemo mano chieme sana chiel. Koro onge. Koro tiamine mobete. Gino sebedo midhiero. Osemiyo chunyo. Osesaja nyiero. Gini gima kaki pango wachni. We loke taya koni. Yera loke taya koni. Sa George. Mama munyuoli. Maminu munyuoli. Maminu mise kawo igni te kine tien. Kikawo wechene. Pesa more ne momiyo in ng'ama in kawuono. Ingine wachni tek. Koro akira ni chikiti kanye. Ichikiti ne mama u. Kosi chikiti ne jaodi. Ananeno gini kama. Konyo. Nikona mga chwang joma chuo mobedo piny kamina ni woche gini. Bed gi absorbers. Wachni tek. Mama wani ot ko biro lima. Min momo tinga dwecho chika. Min wani ochwada. Awuotho gi denda nono. Okada wacho mang'eny. Awuotho gi denda nono. Odogo umo mana gi lawo. Min wani mong'eni ko dhi e chiro to timo nang'o. Alafu chiega ni bahero ndi. To koro min wani odonje ot ka. Ikona kaka winyo nyadendi Eunice wacho cha ni koro chalo nyieke. Ochalo nyieke nang'o? Anto gima wacho ni ya katambe an gimeno. To miyo thuolo ma miyo ni godo ngima moko nyal replace gi gimoro amora. Ok nyal. Nikech nitie hera madiri miyo miyi makata osiep moro amora ok nyal miyi. Minu umo dugi ma ng'ato ok nyal umo. To
nitie ngima dhano sama owuok e bedo nyathi to donjo diere to bedo ng'ama otegno mosenyombo e kama muma kelo ni ya dichuo no we wuon kod min no padre kod jaode mi gibed gi moradi achiel to ng'ama nodonje kidgi nang'o okada wacho kanyo sajojo ntiere ote moro machuok modonjo kar ka dada Winfred Auma kawuok Homa Bay wacho ni awinjo duond dala kanyo mos na dada Eunice kachiel kod Sir George wako duond dala winjore maber en nam chumbi owacho kama anto kipacha anno ni min dichuo kata min nyako onego owere gi family mag nyithindgi gidag kumoro achiel gidag achiel giwek interfere giwek donjruok e keny mar familia kaka embe no wene thuolo moloso familia mare e kaka wene nyathine bende los mare anto gima dala no wacho minwa to kawe hago to ok nyaweya mano mokwongo odwa ni mondo mama wako were gi familia wa wadagi gi chiega mayom do batien gik mama bilima owere kodwa kaka nowe kipacha aneno yo mopogore aneno ni when it comes to ntiere decisions moko ma iloso e family ntiere gik moko ma kaka yore mag dak ing'eyo ni mama uni o understand yeno elewa ong'ei iye gi oko to but nyadendi midak godo ni to kia nyadendi midak godo ni marib mani mabende ng'etni ni pok o understand in misebedo kod nyadendi ni mang'eny moi in mielewa nyadendi ni ko an kipacha kaka no ote ni aneno ko temo wacho ni koponi odonje gik moko decisions kaka mag family to mago gik ng'ama mama udonje mago wen kaka embende koro kaka embende yudo thuolo ma oloso family mare motieko nikech kata an bende ki kora aseneno minyere ma min wuoyo ketho kata min nyako ketho mang'eny muko moketho ma odak gocha odok nyaro odak gi nyare ode ki nyithindo abi odak godo kendo ode ogola ka chwore gi thuon koro en aparo ni kar ka nitiere point moro ma dada ni temo wacho gima Dr. Ray wacho tena dir nikech sama waseyiere mwabedo gimoro achiel ananeno ni ber mondo mi walos society wan ok wadagi ni mama ok nyal chikowa either minu kata minwa nyalo chikowa lakini chopo kamoro ma Dr. Ray wacho ni people can advise but decision is you gibro mi advice but ucha kuduogo piny to ung'iyo ni ei weche mowachnwa gi te ere mwanya kwanyo manyalo konyo wa omiyo kusebedo joma nie keny nyaka koro ung'e kwanyo wach manyalo konyo nikech adier waseneno nyaka mine mag nyiri ok kata mana mine yawuoyi kende oseketho miere nyithindgi mari koro osebiro moketho mier makoro en nyare ni makoro nyarani mokaw nyako modhigo mana kaka Dr. Ray wacho nyare manga manade midak godo dendi chal nade manga manade manga en makoro ng'iyo quality mar ng'ama onego beni dak godo but kanyo wanyalo loso wachno manaki wacho maber no sama mi advices kik wamwonye gi te wanyalo dog piny mayar gi kendo wang'e to ere mawatiyo godo e magi eka obro konyo nyikora mugi ageno wamedo puonjore kumoro amora ma untie kumoro amora mowinjowa kumoro amora munenowa wadakawo thuolo matin kata wadakawo break moro matin wamodhi e pi moro matin kata wagam muya kwaduogo wadhi medo yaro ni to ere kaka wanyalo dak gi wede e yo makare ere kaka ing'ama miyo ere kaka inyalo dak gi watni e yo makare kaka ing'ama dichuo to wach moro nitie kapok wadhi e break kada ni mondo ngeka matin nitiere kaka jok en tabu en shida mamako joma chuo sana nyamin minodi obiro lim tok ndalo matin jododo nyie mono ko biwe sani nikola mona jwa aneno ka wach moilo dada Eunice ka ni yuora obiro lima ot ka mano ko biwe sani jododo mana kanyo kipuogi maduond Dala TV nyikora mugi ajwang' wachako dugo kendo ageno ni pok iwuok kanyo weche liet kaka pok nwadhi e break nitie wach moro no biro godo wach mane aneno koda kelo liet matin
But waduo kar ka waler weche gi kar ka wakonyore kumora minti ang'e ni magi midhiero mwakale wate wate mana manyo tere ko nyalo konyre kako nagi weche hela gi onge komi biro puonjgi onge skul ni puonjogi but wanyalo mana lalore paro walalore paro mondo wang'e ni to wanyalo chomo kanye ere konya dak gi wede waki e ot kar ka kani pok owuok kar ka sa George nitie wach moro mano temo ngeko matin ni samang koro nyoriwo kelo nyamin gi ya ot kar ka nyamin gi moro matin ma pod yot okela ot kar ka matich to in bende kaka ng'ama dichuo ino mana opportunity kanyo ka pod ni igni ariyo moko achiel kata jomoko utie kata mana higa nyoriwo sayudo nyie nyamin gi ni Nikona mga juang anto pok otimore nan gi jaoda achiel cha kende pok amedo machielo nikech moro biro lima lakini gigo osetimore to semuko udi mang'eny to udi moko be dhi mbele gi jogo ei ot ka jomoko be time kiling'ling to bang' dweche moko iyudo ka gik moko neno Nikona mga juang kindi gima timore mine osedere ne wachni mine osemadho sum ne wachni mine osenego nyithindo ne wachni mine osedhi mochikoke kata daraja pucho ne wachni ochikore nyaka wi mitoka motho ne wachni opeki Saje ando gino metro ando katho kendo okay to mama wacho ni dhako omiyi teko mar paro gi koni hey. Tini you think with the two sides of the brain iwonagi and women have the sixth sense kendo ng'ato nowacho niya kiki luor gima Samson nonego luor gima nonego Samson ma en ang'o dhako an ok rit chikora e daraja kwani ni ngi absoba sama na iwacho ni yande geng'o ber malo thiedho seche neno nikech sama nibiro odni nibiro ka intiere be gi del ma Nyasaye ochweyi maber ni kuona nyiyo nagi uge kaka gichalo kendo nya jaluor nyako ma ogere kodhi mbele tiwacho ni macha nyaro nagi to koduogo yani nitie kaka wantie to diri nyameru be nyako ma nochwe nyako ma jaber nyako ma selowa to ler to ng'etendo to ng'ewu to rambanya chal kodi na aketo kinga Inaketo kinga nalo Nikona mga juang mama ni wiye ni malo awacho ni olwaketo speed governor gimokuongo ahero oda nyathiwa ni bahero to kang'iyo chien to nyako daga koda onge kuma dang' odhiye to be kawe dala to dhi bedo matek onge kako nyalo dak gi jo apiko kan gi jo peng sa jojo ka wacho mano koro ang'ado wach na Nikona mga juang saben ka nyaka koro Nyasaye miya rieko kaka adwaro dak Dr. Lee ka an nyoriwo kama gima datim nyamera ni kodonjo tarwake kendo amiye chenro mar ot kaka chalo mathiwa kama gik mobro timo ipoge tijeni samoro kamba ja ohala timini Nairobi bok ni daga daga kibede dhako modich mabuye chakni mondo ne kaka ukonyoro nikech koro manyiso na biro wuok e ot okinyi samoro duogo dhiambo samoro be okaduogo nikech samoro tich omaka koro ka nyaka ng'e kaka loso ma nyathiwa ni kosedonjo takete piny tanyise ni nyarminwa weche tek town ka to ata dwa ni mondo wadage gima ni bo bed maber awinji to ot ka nitie kaka wan nyaka kora kete ler ting'eni magi mang'o makete ni luongo ni kinga kinga Nikona mga juang wachne kaya chik iti kanyi wije wachne maber Nikona mogi miya iti apuonjo mon kaka dhako ma Dibora ka debako sisero kidhi adhiya nyakidhi ki ingi strategy imanori dhako mangi strategy koro gima kono ni nyathiwa ot ka tuo maduong' nogore kuoma nosemonjowa to gini nayudo kana dhi nyuolo nyathiwa matin kana dhi konyora nyathi matin to kuma wi marach na ayudo tuo to yudo tuo ni koro e odwa ka gini omakowa wate to inyise ni nyamera aheri nyathiwa kendo agombo ni ngima maber chuo jowuond ji
kik dichuog ni wuodi nyathi. Dada Eunice wang'adi Wagamu ya matin. Ka oidho malo ahinya. Ni kwa muda juang. Analal matin akeni sajo jimbi lal ukalal. Ado mapenjo ni ya. To sami se ni tuo maduong' ogore ni. Ogore mar adieri mane penjo. Na wach moro mamondi wuonde go iko bi machiegni gi. Dr. Reina chako ka wacho ni bed dhako ma just strategy. Nyaki ng'e kiketo kinga geng'o ber molo thiedho. Matin en miriambo. Nikech adier en miriambo nikech chuo mang'eny moti wadak goge wangi rieny sulu yore. Yawa. Sulu dogi winjo ni mage e yanga version. Odato gi version manyien ne kako mielo pogo ne sayo. Wacha dieri nitie joma chuo ma kopo ni nyamino biro kar. En yo monene godo. Samong'iye to neni. Oneni kachacha. Oneni chen ma koro oneno ka mano minode matin. Kidaka yoka to dhiang' ochamo ng'ero. Dhiang' ochamo ng'ero. Nikola mogo medo winjo weche. Ageno ni wapuonjore kama untiere ni puonjori. Mano strategy ma nyoriwo kono wakarka. Poko tieko podi. Dr. Ray. Poko biro. Gino ing'eni kodi dak minyise ma kiwuok. To sang'wen kopo ni mano Saturday dichuo loko di tich. Make sure ni miye nyuka sang'wen otiyo gi yath mapek kendo yedhe go oigo ringre kik iwe mokimiye mondo irita nyathiwa kokirito wa. To meta ngielo rengo nyathi dog na. Nyaka irit ngima wa. Nyaka olemo gini wuotho go ikelo osuga dek gik manyalo rito ngima dhano. Manyathini ng'eria ni ka okwan maber ka nitie puodho. Maka ng'acha dhini ni to mejo. Mejo strategy. Ngini kata pori noko to ionge bidhiero be pachok chado nikech ang'o iketo gimiluongo ni kinga nitie ni kwele moga jongo tie kaka wuono nitiere ng'ato mawacho kanyo ni bedo sekolno siri nitie kama secho ni sekol negi siri donk afwenyo ni be udhi ng'eyo matin kama donk ratere ka waya iriembe okariembe nisema ni waya ni dwari idhi liembe matin nikech joma chuo betinde wangi ng'eny gini to karome joki wuona wuodi bi odwa pimo oyo anto sani kalure ka ngima chalo ok adwa nyie kama nyamera Kora muge juang. Agino medo puonjore moro mintiere kete mana kar ka. Kapok odhi mabor kindly die subscription button man kanyo no. Mondo at least sama ko bugolo machielo kendo next time ibede achiel kuom joma ni ong'ala manyime mar neno kipindi wagi kaka wamedo gologi. Wadhi wach machielo kar ka. Yes, waseneno achieve nade mwa joma dichuo kata joma mine kalo kama sama gidak gi wedegi ma korka dichuo gi korka mine. To gimoro amora man gi rachne nyaka bed kod berne. To wada ng'eyo kawuono to bende nitiere ber madak gi wat. Be nitiere ber moro amora kik bed gi rachne kende. Nyikona moga juang nitie ber ng'eny kik upani gi thin gi ng'eny. Ber mana ng'eyo mana donjo Nairobi ka kuma na dhi ajote. Ng'ani nodak gi ji 8 e ot. To chieng' ma winjo kogo mbaka ni to jogi ka wuok e ot ka ne to onge gima yudo. Matiende ni wede modak e ot ka gi gin gweth. Kopo ni kia kamine ni bede jogi gweth. Nitie wat manya donjo odi ka to chieo medore ni ka tich ku. Wat monti makonyone ne diero odi ka kaka no lemne gi janyuol ne dala cha. Ko biro donjo odi ni pap gi tielo no gi awi no. Iyudo ka rude. Yore yaore. Na de se pali rude mopogore. Yani yore yaore. Winjo. Yuto medore. Nitie wat makodonjo odi ka. Rieko nyithindo pogore. Wani samono kalo school dala kucho to onge gi yo monyadhi go mbele. Kikele nyume ot ka ne ochako dhi college moro. Iri chemist manong'echa olo kuom nyithindi ka. Kwano manong'eyo cha omo akisego ne oriti en mokonyi. Nitie ber mar dak kod wede e ot ka. Dada Eunice ba wacho gimoro. Dak gi wede ber. Sama ibedo kweth kuom ng'ato makinyi kia.
makinye kia ngima masani nya chiyo jomoko winjo ko chiyo odhi kamano to ka diri nitie kodhi mani pidhe ngima wat moro kuom konye nyithindi biro yudo gweth go nyithinde mabiro yudo bonus go samoro in kata ngima ni ok ibineno ber joma ni konyo lakini jogi miwe chien nyaka chien ne ber mar kony mani konyo godo wede waket lwetwa ayanga kendo moyawre ne konyo wedewa kik wabed jogo makoseyudo mwandu to en mana marwa kendo gi nyithindwa kendo nyaka wang'e ni onego wayar lwetwa Nikona gi sama Nyasaye gwedhi ogwedhi mondo ibed gweth kuom jomoko bende to iyudo ni sama ok ibedo gweth kuom jomoko to mwandu chafuyo olal awinjo to sama ibedo gweth ichalo ng'ano mokawo kodhi otere puodho kendo kodhi achiel banda achiel mikete bur biro golo sagla maduong' kuom mano dak gi wede chutho en gima ber machielo mana gombo medo ni bede daraja ma ng'ato nyalo idho ndingi to lwako machielo sama ibedo daraja ni ikia ni nyalo ng'adori karang'o tinde ji to yelo accident mang'eny ing'adori tap to ng'ama ne ikonyo cha omako lwet nyathini ting'o malo iwinjo adieri mar wach wuok to giwuoga maber kosano yambo wede gi ok wuog e udi kama ber lakini gima timone cha to ok biwuok e chunye kata uko wuok e maber but gini timone to ok biwuok e chunye ani kora mogi ajwa madong kod thuolo matin sana wadano wuoye wach moro karka matin gi kwawe chien nikech wanano ko wagedo sana kaka onya dak gi wede gi to kor ka wede kwa chacha en weche mage na devices mage monyalo miyo wach sama pok obiro dak kodi cha kata obed mama obed nyathi gi chuori obed nyathi gi minodi en advices mage monyalo miyo kata ka pok odak gi jogi gi sama da wuok dala kacha koro dak kodgi en ang'o minyalo kono mondo ang dak ne kacha chande kik bed ga chiedh nade mondo ang dak ne kacha cha kik kel pogruok e odni ang'o minyalo kono gi dada Eunice an gima nyalo nyiso anyuondwa kata jogo ma wan go machiegni manyagombo chopo ir ng'ama chielo kaka watgi mondo mi obed go kamoro achiel kata oyud kony kuomgi en kama ni ot ka ot nitiere kod sheria katiba machiko odno kapok iwuok idhi e ot nyameru kata wadu kata wayu nyaka ing'e ni sama adhi rito chike madhi yude dier od cha kik ibi kod chike ni to kopo ni nitie gimineno madhi marach ber mondo iluong wat machiegni kodi cha samoro obed baba obed ni nyathiwa an kama nadgombo ni mondo atime kama bed ng'ama dhi yudo katiba mane od cha tiluwo katiba mane odno tibedo bende ng'ama oluoro jomodak kanyo gimoro wacho ni if you go to Rome yudo gima jo-Rome tim kaka gitimo kiyudo ka wan joma dhi kanisa Jumapil kata chieng' Sabato nyaka koro ilu chik mar hero Nyasaye mane odni weche bedo matek sama koro wat obiro to enene yore to joot be nie yorgi gini miyo dak bedo matek dichuo neno ni wede ni misigo kata miyo neno ni wede dichuo en misigo kiyudo chik to lu chik miyude dier odno ni kare udi gi nigi chik kiwuok dala kucho ng'eni chik moro chomi mbele e boma kumidhiye cha ji ok ring dhi e bungu ji dhi bede gimontie mibede iwinja kar losruok ok ada luongo in iwuok e bungu ibiro bedo Dr. Wuoye matin kanyo awinjo maber winjo advice ma dada Eunice osemiyowa kanyo kapok wadhi mabor nitie simu moro mosebedo kadonjo karka nyikora mugejwa modani mondo wawinje to jawinjo wani kata janeno marwa ni owachamo wadaka osimu be moko ariyo kata adek kapok wadhi mbele oye nene to owacho nang'o Alo Duond Dala, ani luonga ni Vincent Onyango ka wuok Homabay. Wamor sana gi Duond Dala kete uru mana kanyo kendo medru puonjowa weche machal kamago. Ukonyowa sana. Kamano. Okwani namba maringo piny kanyo no medru oro oteu kata med goyo simu maringo na ege namba maringo kanyo no imed penjo min godo go kik dok gi penjo mora e wach mawuoye kawuono ni. Kapok wadhi mabor dada Eunice osenyiswa pache osemiyowa advice onyalo
wen kaka wede wa ginya dak kodwa maonge ng'ikruok moro amora mobede. Anana duo korka Sir George karka. Sir George ina ng'oma dinyis owetewa kata nyiminewa kata mana mamawa kata babawa kada biro dak kodwa e odwa ka ina ng'oma nyalo nyiso jogi nyikwa Ramogi Juang anto mada wacho thin to kendo lach. Gima wacho no thin to lach en wat kibiro e ot ka iyudo ka jaoda ong'inore mowinjore kaka maracha iwinjo sama ong'inore mowinjore ni ibiro e ot ka to in nyaka achiel ni in ja TikTok iriyore lep jaoda ni kaka ong'inore cha in thin e iye igolo go TikTok gi lepe to ka an ka tich kucho ng'ato oseshare na aneni awinjo marach. Koro gima temo wacho kidonjo e odni bedroom cha bedroom kuma nende cha paka ibed gi paka obed gi mpaka bed gi kama inyalo chopo. Aya ot kuma ineno wadake ni kiyudo ka nyithindo gi timo gima kama kaka ne gichamo kik ibi gi mari moro miloso gacha ichako puonjo gi tabia mo marach e ot. Winjo nitie tabia moko ma ginyalo adala kucho chako puonjo nyithindo to kendo iyudo ka nyithindo chako balo dok yo machielo. Mogik mada wacho iyudo ka wade ni odonjo e ot ka gimoro amoro kotimo to oseringo dhi e balcony kacha gi simu owacho dala. Bed ing'e ni joma ni dala ka nitie joma ok mor gi maendeleo mar odi ka. Ogo nyaka picha kaka kombe ni chal kaka ndoki chal ing'eyo manyien sani timo kama sani da wilo kapet iyudo owacho gik te ne jodala. To joka kanti joma chunyi rach kodi nyalo nduli ofuambo kendo keyo nitie ng'ato ma nyathine okwamo dala kucho pok nowuok kata e gweng'no iye lit ma kaka otimo ma koneno pichnigi to onyalo nduli sa asaya e road accident onduli yore. Nyikwa Ramogi Juang wacho gima adieri gigi timore. Wadni kodonjo ka kik obed messenger mabiro ting'o wach kariso dala. Sami biro weche ma oda odong' ma oda ka. Mane makini Dr. Reka mochopo dala tiwinjo kinyiso mama ni mama nyathini litna. To Sir George litna mama be kikila usa George. Sir George onyuo. Sir George onyuo. To knya nyuoma. Kati neno sukari. Dako cha sado Sir George. Mama nyathini sado. Sado. Kati neno sukari okobiro kama. Mama gima nyathiwa onge duol. Biro kati obed. Koni ng'eni miyo cha. Chako kelo mirima moro gi chiwuode. Gini keto wat. Kare gigi onge. Iketa ket. Gin weche ma joko golo to giwacha wacha. Giketha. To wan be joma dak gi wede. Nyaka wanyis wede hera. Kanye marito. Nyaka wanyis wede hera. Wambe samoro wabedo rangach mamiyo weche gi iwacho wa. Adieri. Sama setedo gima mit ringo koni gweno kor wat. Alot kor wat. Gik mamit kor nyithinda chachak gi nyithinda mamadho ni nyithindo ok madho rungi. Rungi ni kelo kor. Naneno moro. Gino bedo malit. Wapimwe wang' jowi kanyi kora Ramogi Juang. Nadaga kamoro. To jiranda wat ne obiro lemo. Ka gitedo gweno. To gweno nitere mesa tiywaye te. Iyudhe te morum. Jatich obeche jikon ng'iyo gi e orundu moro matin cha. Magitie gweno korumo to ringo dhi ng'wedo skuma oko e kirundi kacha to chielo piyo to cha. Koro jatijni nofwenyo strategy mani weche. Jatijni en odhi to sama osetedo gweno to opoko piende mag gweno mag bam piende ka to keto kamoro e bwoye kamoro. Ka gweno osedhi kucho joko dhi penjo pien. Ka nochielo skuma ne cha piende ne moriwo to chamo. Nyikwa Ramogi Juang wachopo kama koro waloro chenro maro makawuono mar twak moro an godo. But kapok watieko wadani ami Sir George thuolo moro matin olor kodu nyikwa onage. Nyikwa onage mato nyaka wachi. Wat nyaka wadag go gi thuon kata idagi keti. In kama ne ibede sofa set ne dag gi ng'ato eki yudo sofa set. Mine niting'o simu maduong' no. Ng'ato nodak kodi momako lweti michopo kama ko ne chopen. Gari ming'iewo no ng'ato noteri e college moro motemo nyisi yo monego iluw modhi kodi mochopo kamoro masani rembo gari maduong' aina. Koro moloyo wat nyaka idag go in be kik isungri no kidwa dag e wat.
biro dino yore ni mang'eny. Daga kata owuok marach e odi ka modhi wacho ang'o, owacho ang'o, tim patni obed e ngas moro ma ji nyalo idho malwar go loka machielo kocha. Erokamano Sir George, kaduogo ir minwa Nyoriwo. Jikona gen gima daher wacho kamo, hera e gima duong' maloso anyuola. Wabed kod hera. Nitie joma inyalo chiwo negi hera to giduoko ni mana ich lit kendo gi ich wang' kendo gitimo ni pek malich. Jawer moro nowacho ni nitiere ng'ama inyalo nyiewo ne dondo to koseyieng' koro nyalo goyi adhong'. To kata kamano, kik chunywa jogi. Wamed timo maber nikech hera e chik maduong' mane Ruoth oweyowa godo. Wamedo timo mano to watimo gima moro Nyasachwa. Nyasach kwe mondo mi ogwedhu, wamedo nyiso hera kuom anyuolawa. Erokamano. Nyikora Mogejwang' mano bedo kodwa kano chako chenro nyaka kama koro wabik kama koro rume wagonu erokamano. Mad Nyasaye med gwedhou. Ne jogo bende mose subscribe keteuru mana kaka ne jogo pok subscribe medu subscribe ni mar wadakelo weche go eko ma ji onuro wacho. Weche go eko ma pok ji oyudo kaka nyalo konyi. Ikiani chak nang ikiani chak nang. Mago duto wakelo. Ne Sir George ago erokamano, ne nyaminwa Nyoriwo ago erokamano. Nyaka kendo chieng' machielo wachak warom kendo Duond Dala TV kaka uritiuru masani. Erokamano.